Bad migao mochung'ne ng'iyo weche mag arita e apeyni NTSA onyiso weg nyamburko, tend skunde kod jonyuol mondo okaw ting' mar rito ngima jopuonjre e kinde ma gichano timo ikruok mag dok e skunde mag-gi bang' nyasi mag sikuku. E oboke ma gichwalo ne ute fwambo, NTSA ogolo chik ne geche duto mabiro ting'o jopuonjre mondo otimnegi nonro malong'o kendo nyaka gibed kod oboke mowinjore kaka lesen mag riembo, okumba mag ting'o jowuoth kod oboke mayango ni osetimnegi nonro. Jonyuol bende ojiw mondo kik yie mondo nyamburko ma ok opuodhi oting' nyithindgi kaka yo mar geng'o masiche mag apaya ma inyalo geng'. Geche duto mating'o jopuonjre nyaka bed kod brek mabeyo, rang'uk mag ng'wech, misip mag jowuoth e kind gik mamoko. Bad migao mar NTSA bende ogolo chik ne jogo mauso rang'uk ng'wech mondo ne ni rang'uk ng'wech ma kamago gin mopuodha kod NTSA.